Koro Mgajwang' wadhi mbele gi miyo weche manyien. Piny owacho ochako chenro mar piedho kembe maloso kong'o kaka yor tieko kong'o moko ma osekelo hinyruok kod lal mar ngima ne oganda. Kokalo e ote ma ochiwo e kod jagoro mong'ere e migawo mar arita Raymond Omolo, oyango ni ma en achiel kuom okenge mag piny owacho kedo kod kong'o makamago dhi nyime e pacho kae. Chenro mar piedho kuonde nyuoyo kong'o ma itayo kod apisa mawuok e migawo mar arita, apis jalup jatend piny Kenya kod migawo mar weche thieth mag oganda oseyango kembe nyuoyo kong'o maromo 35 ma gikoni nyaka timnegi nonro matut kaluwore gi chich ni chal ka gima magitiyo kod lesen mano osewit oko. Apisa mamoko ma bende konyo e chenrono oting'o apisa mag bad migawo mar weche ohala, teko kata telo mochung' ne kedo kod yedhe makelo mer NACADA, telo mochung' ne choko osuru ma pacho ka KRA, duol mochung' ne ng'iyo ni mwandu ma itiyogo thurka ochopo e rang'iny madwarore mano KEBS, kod telo machung' kod mwandu ma ok opuodhi kod telo mar NEMA. Obokeno bende oyango ni idhi non apisa mag arita e counties ma Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Nyeri, Nyandarua, Nakuru, Machakos kod Meru ka apisa mag piny owacho ma oyawo ohand kuonde uso kong'o osiem mondo mi owere kod ohala ma kamano.